and skip the ropes this holiday. Spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Wund kodandhoga timore pile ka pile. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. E pewe mag tuke maiero, Hero mar adhula. kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10, mana e Ramogi TV. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Nyakoro mga jonka mora mintiere machiegni kidieny mar 2 mar nonro mar gazete. Ukinyi makawuono mana kaka pile wanono gazete 2 mano The Standard kanyakla gi Daily Nation. Wendo mara ukinyi makawuono en jafwambo wadwa Cleophas Oluoch. Cleophas machiegni nonro mar gazete. Ero kamana enya kendo koro wantiere kode ka Standard go Daily Nation mondo mi waledhi aledha mana ka ngwarango gi. Mana mapiyo piyo nikech bendane no ka seche bendo sedhi mapiyo miwuora. Koka manya kora mga juang Cleophas. Gazete mar Daily Nation gi Standard thundu wach mabendane no ka bende gi pedho kanyo. Gini thundu weche mopogore. Daily Nation thundu wach mare en kaluore gi tho mar okil Kamaloka Paul gi Sheru mabende no yudre kotho e jot mare mantiere Karen mantiere Buore Nairobi. Kakoro gazet ma Daily Nation yango ni en jal mar apagadek mabende nabedo kata mnakano otere nyima doho maduong' mar ICC mantiere Hague mabende koro thokan. Nitiere Uganda mantiere kan to wach moro malita ina ainya kairango ondik gi kacha kalure gi higa bende mana gi thoe kairango kanyo thuolo mokwongo kanyo neno e gazeno mar Daily Nation piny kanyo gimantiere awacho ni Mesha Kiebei mano tho kanyo higa mar 2015
mano Januari tarik 2 noyude ka otho mano kantiere kar kanyo. Machielo nitiere kanyo Joseph Maina Kang'ethe mabende ne olal mano ka irango kanyo higa mara 2008 kachiel koda jaod bura machon mano ma Juja mano ni George Thuo kachiel koda achiel kuom jogo jalup commissioner mag police mano mantiere kar tiegruok mag obila mano kanyo ni Bernard Kimeli kachiel koda Charles Ndungu Wang'asha. Jogi duto nitiere kacha ilieko ni ne onegi higa mara 2008 kaka machielo Naftali Irungu mabende ne otho kanyakla koda Wang'asha mano higa no mara 2008 mano bende nitiere kar kacha. Kai wacho ni tho makamagi gibire yo machalo nade giduto kiangi ni giakanya. Anthony Mwenje mano ngere kaka Noriega bende nitiere kar kacha. Njoroge Gishera, Timothy Mburu Gatira, Njuguna Gitau Njuguna mabende ne nachiel kuom kwethno mane loso elo Mungiki mano ikindego bende ka irango kanyo mago bende ne otho buore Nairobi kae Novemba mano dwe no mara 11 higa mar 2009. Joroge Wagasha mongere kata kaka Afko mabende kachiel koda jafwambo ma John Kitui mabende ne onegi higa mar 2015. Kwan gi duto githoth mana kaka onyalo rango gitani gimoro ma oganda osebedo ka wacho wasewinjo wacho kuom riwruok mag okinde ma pacho ka LSK ka bende giseyo ahinya nek ma kamae kata tho mano tho mara okil Kamaloka makoro senindo kanyo Paul Gisheru makoro okil Kamaloka makoro Angel mara 13 mabende koro tho kaluwore gi buche mabende osebedo kotenogi mano mabende dhi nyime e doho mar ICC mantiere e piny mar Netherlands. Mane thund wach nyakoro mgejwang momi pek e it gazet mokwongo mar Daily Nation. Standard ka to kora ki anena ka giketo jotend migepe manyien ok bi bedo mayot negi e seche mabende koro ibro bed ka ipuodhogi gi jood bura maduong' ma pacho kaendi. To men kaluwore ni jood bura manyien jotend migepe mamoko manyien mabende ne opuodhi gi jatend piny Kenya William Ruto. Moko kuomgi bende nitiere gi buche mag mibadhi mabende gisani koro luorogi. Wach makama Cleophas anoko mipeke it gazet mar 4 gi mano mar 5. En wach moro ma oganda rito neno. Picha mondi kata mokwongo yaneno Susan Wafula mano Susan Nakumicha Nakumicha kai na giwache Nakumicha mano mantiere kaja Wafula madhi chunkaja migao no mar thieth. Zakaria Njeru mochune weche go mag law kod ute mantiere kar kacha weche mag jotich kata tich mano ya ko Rebecca Bore mabende nitiere kanyo Eliudo Walo ma ochungne kanyo ICT lony mana sane kachiel koda tudruok ka irango weche go mag limbe Penina Malonza bende koro nitiere kar kacha. Wach maduong' makoro kimia kata ite mara 4 koda beach kama gintiere. Wach maduong' en ni puodho margi idhi time yo machalo nade. En gimoro ma oganda osebedo gi paro mopogore opogore kata weche manyien moseneno kacha kata kamano mago wacho ni waweyogi kendo sani gintiere koda midhiero mopogore opogore iwacho ni e migao ka migao gini gigo madongo magibedo kacha ka girango nikech ka irango ng'ato kaka Rebecca Miano mabende koro ni kacha kaka achiel kuom jogo madhi bedo ka ochung'ne ni tudruok mag pinje mantiere Afrika ma ugwe kachiel koda gwenge moko ma otuo kendo niga gi oro mare nitiere kar kanye e piny Kenya sani achiedh nade modhi yudo kacha jo Kenya maromo milion 3.1 nitiere kod kech ngaji maliyo kwako gwenge mopogore kendo oganda gi manyo ka ginyalo yudo chiemo mondo mi gidagi o gimany chiemo ma ginyalo uso gidwaro mana macha ma ginyalo bedo ni gicham kendo giyud ni ginyalo yudo yo moro makare. Awacho ni eri gimoro ma oganda rito ni idhi time yo machalo ka Eliudo Walo nigi wacho ni mae lony modhi yudo e migao etielo mokwongo tentiere gi omenda maromo kanyo milion kata bilion 2.5 monego bed ni orango ni itero gi e yo machalo nade. Nitiere startups weli matete michako ere kako dhi tiyo kodgi masingo mano chiw kod sirkal mar Kenya Kwanza e kinde mane goyo campaign kachiel koda manifesto magi gi jotelo mamoko mantiere ka migao ka migao nigi achiedh nade mage. Ang'eni tich ok dhi bedo mayot kata kamano aneno ka gazet mar The Standard koro opedho ne oganda siganda gi jala ng'i kata mana kaka picha mar Mithika Linturi kanyo bende gichiwo ne sigana Mithika Linturi en ng'a duonde kata mana migepe mopogore opogore ma bende osetie kanyakla kod tich ma
mabende koro rite mbele kacha ponono ni ibro puodhe kaka jatend piny kata mna jatend migao manyien mago jotend migepe mopogore opogore 22 mabende jatend piny Kenya William Ruto ne opuodho tinga koro dongne jod bura mapacho kaindi maduong' bende ng'eni dochi makawuono kose yaw gibiro bedo ka gichugo committees magi bang'e gibiro neno kaka giluongo gi mar mondo odadhogi kine midadhogi ng'uro mosebedo kata kweth machielo mar Azimio ntiere jotelo mano yierka to gintiere kod timbe wacho ni ok giler ahinya wacho ni ka ok iler gik mag monego bene luwo ndie jogo moyier karka manyaka santiere gi buche momako gi e doho mano ka irango kanyo Aisha Juma bura mare ne ochungi e kinde mane jidhi e yiero nowacho ni omiye thuolo mondo odhi ogo campaign mokolaro kom mar governor nokoyudo mano kirango e kaunti mar Kilifi e gigi duto mantiere karkacha irango gi ni itimo gi e yo machalo nade kendo bende giler kosepuodhi puoth makama jodubura ka dhi puodho gi nikech gin gi kwan mamalo kosoyo to ni winjo tamna mano jaod bura ma Ugunja mano Pio Wandai mabende koro en jatend jogo jotend kweth mang'eny od bura mabende koro nowacho ni ok dhi bedo mayot koro wan pod warito wang'e mithikali ntiere bende ntiere gi bura moro maliekore mar bembo mabende luore kopogre gi mano nitiere it gazet mar 6 moko kuom jotend migepe manyien nyakor Mgajong mabende nopuodho ko jatend piny Kenya moko kuom gi pokwa winja hinya e paw siasa achiel kuom gi en jal mabende koro nopuodhi kata nowal mar dhi chung ne migao mar lo nyengo ng'ere kaka Zakaria Njeru Mwangi owuok e kaunti ma Nakuru en bende sigande ochiw kanyo lo e kaunti e pacho kaindi bende Cleophas wang'i ni ntiere koda chiedh nade mathoth mago moluoro weche mag mibadhi sigande bende aneno kanyo kochiw ntiere gik moko mathoth ka irango kanyo ni e higa mar 2018 Njeru ne ochopo kanyo kaka noyiere telo mokwongo mano kane ntiere kanyo kaka kansila kane ntiere manispano ma Nakuru kama bedo kata bende ka en jakom mag wechego mag omenda ni notimo gi e yo machalo mano ite mara 6 mar gazeti mara The Standard nyakoro Mgejwang kendo nyaka sani Sharon gima ntiere ni thuolo ma uyudo sani Nakuru County osebedo ga thuolo malach kapok oyudo jal mantiere kanye kantiere eten migao mora ma thuolo moro madhi bedo kata ni koro koyudo mano ma Nakuru County mano wacho ni e kinde gigi duto mosebedo kata ka itimo ka igweli mondo ibed jatend migao isebedo ka yude yo machalo nade mano are higa mar 1966 mano achieng' oneko kane osewuok e duond iwacho ni kane osewuok e piny owacho pok giyudo ng'ama chalo kamano mawuok e kaunti ni Nakuru iwacho ni gigi duto ma osebedo kacha katimo ne en thuolo moro malach ma gisebedo ka girito kendo sani ma dhi bedo achiel kuom gima dhi bedo kanyo e ten migao to bende Isaac Njeru ni bende nigi sigana wachre ni bende odak e kar dak mong'ore mong'ere kaka Bondeni mantiere e kaunti mano ma Nakuru kata kamano nyakora Mgajwang kiyudo thuolo mar nyiewo gazet ma The Standard ibiro somo matut sigana mare ka bende par ni koro Zakaria Njeru Mwangi biro kawo kar jatend migao machon mochung' weche mag lo mano Farida Karuni embele koro wabiro neno kata singo mage bendo bro chwalo ahinya kotenre koda chwalo weche buche maluoro weche maglo kanyakla gi udi maningo gi yot piny kanyo bende ntiere jatend migao manyien mabende iluongo ni Rebecca Miano hing'eni ne osebedo karabana kotiyo e kembe tenre kod weche mag teko ahinya osebedo jata chenro maduong' mane kambi mar teko mong'ere kaka Kengen sani koro nochuoge kata mana nogwele kaka jatend migao mano mochung' ne weche mago mag aluora mag East African Community gi mago modokor ka oro Cleophas wacho ni e kinde gi duto ma piny Kenya bende en achiel kuom pinjego ma medo mana chwalo pachgi kaka onego bed ni itiyo kod clean energy itiyo kod teko maler moa kuma chalo nade ma ok oting'o kata ng'ado bunge iwacho ng'ado bunge king'ado medo oro medo kech nyayo yore manyien yore manyasani mag timo weche mano kotenore kod rito aluora mekwa bende gik moko modhi bedo kata korango ka irango aluora no mara pinje gi mantiere Afrika ma ugwe en moro ma oganda nyalo wacho ni kata bunge chalo nade mano ntiere migao machielo to kata kamano tudruok mag pinje gi
chalo nade yore mago mar chopo kata kendo miyo udadhogi iyo duto ma udwaro. To mano be mana kaka ni wacho Rebecca Miano bende koro biro winjo matek ka bende odonjo kata mana kibiro puodhe e migawo makamano. Odonjo e migawo makamano ka bende oganda mathoth moheo milion 3 bende nitiere koda oro gionge koda kata mana chiemo ma bende gichamo. To ma bende wajaneno kata mana kinde ka kinde, higa ka higa wajaneno okang' makamano. Kwadhi mana mapiyo piyo iti gazet mar 8 gi mano mar 9 bende ochiw sigana. Sigana en mag jotend migepe manyiena ma bende no yiere e lemo mopogore nitiere Nakumicha kanyo mano Susan Wafula Nakumicha ma bende koro donjo e migawo mochung'ne weche mag thieth. Wantiere gi Eliud Owalo ma bende koro donjo e migawo mochung'ne weche mag tudruok kanyakla gi lony manyasani. Bende wantiere gi Mercy Wanjau osebedo director makojolo e duol mochung'ne weche mag tudruok e pacho kata kiero CAK. Gisani koro no yiere kaka jatend migawo mano secretary to the cabinet. Koro okang' makamano bende koro oyudo bang' kata ka norema yudo tich mano e migawo e duol mochung'ne weche mag tudruok e pacho kaendi. Bathe komachielo iti gazet mar 9 nyakoro Mgajwang bende aneno tipo mar jatend migawo manyien ma bende koro biro donjo e migawo mochung'ne weche mag jotije e pacho kaendi. En bende sigande aneno ka ondik kanyo. Koro kiyudo thuolo ibiro bedo mar mondo mi isom ni Florence Bore ma bende koro kopuodhi ma bende koro biro bedo jatend migawo mar weche mag jotije to en ng'a. Kokamano iti gazet mar 10 Cleophas bende aneno odiochieng' ma kawuono nyakoro Mgajwang mana kaparoni od bura maduong' ma pacho kaendi kanyakla gi od bura mar Senate dhi bedo kata mana romo mokwongo kanyakla, romo ma bende ibiro yuore kata ibiro yaw kod jatend piny mano William Ruto ka bende oyaw od bura maduong' mar 13. Kata kamano igeno ni odiochieng' ma kawuono agenda ma bende biro bedo kolose en kaluwore kod tije kata mana agenda mage ma odwaro chwala ahinya e nyim od bura maduong' e kind thuolo mar ndalo 100 ma bende bira. Ng'eno oganda ma pacho kaendi rito winjo ni agenda mare mokwongo biro bedo ang'o. To Cleophas maendi bende biro ka bende wang'eni nitiere omenda mano singo ne jopiny mong'ere kaka Hustler Fund. Omenda makore lach maromo siling bilion 50 ma bende no singo no biro chiwo ne ohendni matindo tindo. Ohendni matindo tindo gi bende owinjo ngoro ka wuok e kaunti ma Siaya kata e gwenge ma Ugenya. Wacho kacha ka tie ruoth moro kacha ma Katieno bi ne wacho kacha mano Omondi koro no wacho ni Hustler Fund onego chop piny kacha. Kochopo Hustler Fund ochop piny kendo kony oganda makoro bedo kacha kanyuoyo kuong ma inyuoyo kanyo bedo mar busa mar changa gigo ma gintiere kacha mondo mi giwuoge ohala makamagi. Wacho ni ka osemake odhi e jela kacha kendo duogo pod odhi mana nyime. To wacho ni thoth gi gin mon liete maonge kod tije monego bed ni gitimo. Hustler Fund ni wacho ni odonje achiel kuom agulu mag omenda mathoth ma osebedo e piny Kenya. Tie mago mag rowere wakia ka Youth Fund cha bende pod tiyo kode, mag Women Fund bende nitiere itero gi kanye. Ka en achiel kuom singo ma odhi bedo kacha no odiochienge 100 ma bende nyaka sani gidhi ka gima girumo. Gidhi mana kama gichore sani kata ko wawuoyo nyalo bedo kanyo dong kata ndalo maromo 80. Kodong kod 80 mantiere gi sani en gang'o kanyo modatimo nikech kweno mare chako odiochieng' mano chamo muma mano mar tarik 10 kod 13. Koro mo tarik 23 ndalo 10 noserumo wiye kacha kendo koro dong gadi 23 kanyo koro dong gi ndalo maromo 90. Sani koro gimedo kanyo gidonjo kawono wanti tarik 29 kata mana 70 gi wiye. Koro ndalo medo sudo kendo singo mano sengo gi moko nyalo bedo ni obukawo thuolo mar iga achiel ndalo 100 iga achiel nigi ndalo adi 300 kod abich kamoro cha bedi medo ga quarter days ni koro akiane odiochieng' moro ma sambla moro mane wiye kacha. Kata kamano en gi ting' mapek mar medo gigo mopogore mane nitiere kar kanyo kata jogo mane ochiwo ne lemo mopogore mage achiel kuom singo mane ochiwo kinde kampen mage mago to koro osechiwo. Koro tich maduong' en mano matiyo ne jopiny. Koro odiochieng' ma kawuono dhi bedo it nyakoro Mgajwang' gi wang' nyakoro Mgajwang' mar mondo mi wawinj ni en singo mage kata mana chenro mage ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka miyo pek e kind thuolo mar ndalo modong' kapod entiere afis ndalo 100 ma bende biro neno ni ang'o mosetimo tang'o ma pok otimo. Kodhi nyime mapiyo mar mondo mi watiek gazet mar The Standard it gazet mar
13 Cleophas mana kaka nwa wacho koso ntiere wach moro chomo mar mako 13 nitie ga gimo ka ya gi miki oketi gi ga kala mondo kana kik negi nya ne ite mar 11 ite mar 11 ODM koro keto kacha mano tenda ino kataka wacho kanyo ni omenda ma osebedo ka oyudo mano gochopo nyaka tarik 30 dwe mar 6 giromo nade nyaka sani iwacho ni e higa thuolo go duto mano kantiere kanyo kang mokwongo kar kacha bang' kosetim auditing ka gin maromo nade yango kacha gin omenda makore lach en bilion achiel en bilion achiel to kai penjo kacha ne oti kodgi e yo machalo nade ntiere branch coordination financial cost civic education mabende wachore kanyo ni milion 6 notiyo to wacho ni mane pok obedo audited mago mantiere kar kanyo wacho ni mana mag puonjo jigi gin mage nitie moro kanyo modik ni civic education ka unaudited iwacho ni kacha negi ndiko ni pesa di manotigo milion 2 ka osetimo auditing mar adieri yudo kanyo omenda manotigo adier milion 6 en omenda makore lach wan gi yakanya nikech eno kama mana duon bura achiel kende mantiere kendo mogoyo oboke en ma ka dwarore kod chik ni gigo duto kaka oriembo gigo duto kaka gigo rengo onego bed ni keto gi mana kuonde machalo kama gigero kanyo omenda mantiere bengi mopogore opogore kaachiel koda mamoko to nyaka sani iwacho ni members accumulated funds mantiere kar kanyo romo bilion 10 duond buche gi Sharon duond buche gi apani loko hala pani gi yuto to kata kamani ngeni bendo kang makama indi biro ka bende wangeni duond bura mar ODM no bedo koda romo marge romo mabende na gidhi nyiso kramana oganda kaka gisebedo kramana ka gitiyo gi pesa ikrok marge na chalo nade oduche makawuono gi pedho nyakwara muga jwang iti gazeti mar 11 ibiro neno kwan mago menda makore lach to mama na duond bura mar ODM kende wan gi duond buche mathoth e pacho kende kwa dhi mana nyime mapio pio Cleophas mar mondo mi watie gi wach mantiere iti gazeti mar 14 kapok wadonje gazeti mar The Daily Nation wach mar Fuliza Cleophas en fuongruok ahinya ne oganda ma pacho kaindi mabende oja holo omenda kuwuok Fuliza fuongruok makama koro biro nyakoro mugejuan ka koro kibiro holo omenda matin ne siling 1,000 ibiro yudo fuongruok kod kwanata malo 50 mano ka koro ichulo gowi makamano koro ibiro yudo fuongruok mar chulo wacho ni interest mabende biro bedo kata mana kichulo biro bedo matin ma en kaluwore gi okang' mabende koro duol mochung' ne weche mag tudruok mano Safaricom nokawo kotudre kod bengi mano mar NCBA kanyakla gi mano mar KCB mar fuongo ne oganda ma pacho kaendi sani ang'eni nitiere pek ahinya kotenre kod ochumi iwacho ni nengo mag mwandu osebedo ka hidho kata kamano osara to ni mana kacha koro kang makama endien geno mara ni biro kelo fuongruok makare nikech Fuliza ni bende no yangi higa mar 2019 nyaka sani kineno kata mana odiochieng' oganda ma pacho kaendi mathoth jaholo omenda makore lach ka bende hiko hala mano mar gi mabende norumo dwe mar 3 mano mar higa ni Fuliza noloso ohala mano mar siling bilion 502.6 mano mana ohala Cleophas nyiera neno kin beneficiary ma Fuliza iwacho ni okaweche tek iwacho ni gini samoro jogo man gi limit maromo siling 1,000 en mana 1,000 iwacho ni 1,000 ka bentiere kacha mano ite mar 14 mar The Standard ka irange kanyo jo Kenya maromo milion 6.9 mage jogo matiyo kod Fuliza odiochieng' ka odiochieng' gi jok mage inya bedo ka inenowa omenda ma useloso ne Safaricom kaachiel koda jogi duto kaluwore gi report moket kar ka romo kanyo bilion 502.6 mane kindi thuolo nyaka dwe mar 3 mar higa no omenda mabende oganda ma pacho ka nosebedo ka holo mano kuwuok e Fuliza e bilion 502.6 tineno kanyo Safaricom bende doyudo yuto kuwuok e Fuliza mana wacho ni hola mabende nagilo mano ohala mana gi kata yuto mane gi yudo kaluwore kod ohala magitimo kod bengi nikech nitie bengi kacha mar KCB kaachiel kod NCBA magibedo ka gitimo go chenro gi duto kora pane ni fuongruok makare nyakwara muga juang apani koro kata mno kang makama nyalo kata mana miyo ng'ato kata kano kidwa kwayo hola to ikwaya hola kaluwore gi omenda mathis mabende gibiro bedo ka gichulo awoni ochalo moro mar goyo punda ikono kiki goya sasa goyo punda nyalo ng'ie rembi kora kiane Fuliza ni bende nyalo ng'ie rembi
Kaka mana Fuliza nyalo mana ng'iye ngene iholo ng'ato bende ka kwan acha ni kan gi siling 5,000 to Fuliza ntiere gi siling 10,000 kwan duto te mar pesa man godo en siling 15,000 nikech ramna mar Fuliza cha ben mara kopogre gi mano nyakora buga jwang iti gazeti mar 15 kaindi bende koro ogai mar ODM mano Raila Amolo Odinga bende koro dwaro mar mondo mi ochwala nonro mar tho mar okil kamaloka Paul Gisheru e yo mapiyo ka bende wacho ni tho makamagi osebed kata mana kiumo e kinde ma osekalo mana kaka nwalero ni motelo ne kata mana iti gazeti mokuongo ka bende na lero kaendi ni Paul Gisheru en jal mar 13 ma bende koro tho kaluwore gi buche moluoro doho maduong' mar piny ngima mano mar ICC mantiere piny Netherlands. Kopogre gi mano nitiere machinglo man kanya kwa Ramogi Jwang kiyudo thuolo to mar mondo mine. Cleophas apoko tiko gazeti ma The Standard nitiere wach moro ma bende no mako wanga ahinya. E iti gazeti ma 23 weche matimore e koro gwenge ma pachoka. E kaunti ma Nakuru odiochieng' manyoro e apaya ma Nakuru kochomo e gwenge mag Eldoret mano iti gazeti ma 23 nyako Ramogi Jwang. No yuda thund dachni thund dhiang ilungo gi dhongere ni adas mathoth moheo 40 e geng apaya mano Nakuru Eldoret kata kamano nonro osebed kata mana kitimo ni jamni kata mana dhiang mabende nikech thund dhiang ok nyal mana golo kata to dhiang to ni kanye samoro kata mana koro osetho notim kata mana nonro mar ng'ione dhiangi kata mana jamni gi gin kanye nyaka sani pok oyud kata mana pok ofwer ndach jamni mabende nonegi kata kamano adas kata mana thunda dhiang kata mana jamni maromo 40 to noyude e geng apaya koro jodak makono penjore ni to dibed ni en juok kose nang'o ng'ato dibed ni yanga dhiang to kata mana samoro yango mana thund dhiang to we mana thund dhiang e geng apaya to lemo mamoko ok gine Ering moro mamako chuny jodak iwacho ni mano timore iwacho ni salga mano nyocha iwacho kano timore kanyo gino mane omako chunyoga nikech jogi gintiere alwora chama iwacho ni gwegego mag Kalenjin iwacho ni kaluwore kod kitgi gi timbegi chak mawuok ir dhiang' en gimoro ma gimiyo luor ahinya ta ahinya iwacho ni ka en thund dhiang' ema koro ong'adi kendo oyudo ka oketgi e lori kendo giwuok kendo moko pod tiere ka wacho ni magi eme gitiyogo mana ka giloso bende morsik margi koro ka gineno ka gigi ntiere kar kacha mako gi gibuok ni en ng'ama chalo nade manyalo bedo kanyo ni timo tim machalo koda mae to ma biro ka en gik moko mosebedo ka timore mano ka otenre gi kuo mar jamni ni kokwal gi to gidhi kanye nikech kae magi jamni magolo chak ogin moko mnyalo chini dhi yang'o mondo mi ilos ring'o mag ring'o ka nitiere kacha irango kacha koro ka nitiere ruedhi moko mantiere kaka inyalo golgi to magi koro mantiere to koro jal ma odak kar kanyo ng'oni Charles Stow wacho ni ok en gimoro makare kata gimoro ma ging'iyo neno ka timore nimar oganda osebedo ka pidho dhok makamagi mondo mi giyud chak gigo mawuok kanyo kaluwore kod chak wacho ni yang'o dhok machalo kama to bende ok ine kata wi dhiang' ok ine tie dhiang' chal timb juok machalo mana tim juok Sharon en wach moro ma bende pod omako dhoga nyaka sani ka bende thund dhiang' mamoko bende kata bende ni nosegolgi mong'adgi kamano moko na pod chwero chak en wach moro malit ahinya kata kamano onego bed ni warito le nyaka Ramogi Jwang kopogre gi gazet ma The Standard parni gazet ma The Standard bende ibiro yudo weche motenre kod weche mag ohala weche matimore pinje maoko kanyakla kod weche mag tuke ma bende aneno koket kanyo gazet mar Daily Nation wach mapek ma bende wach ma bende gimiyo pek en kaluwore gi tho mar okil kamaloka Paul Gisheru ma bende notho e kar jot mare mantiere Karen Buore Nairobi ka bende koro onyalo rengo kintiere gi higni 52 kata kamano kaluwore gi wedege giwacho ni Paul Gisheru ni en no kotuore kata mna kinde mabende notho mabende koro noyudore e kar nindo mare mano kar ode e ode kar nindo kacha en no madho mana wine kata kamano noyude kanyo ka buoyo wuok e dhoge nyaka gisani kata mna familia mare bende wacho ni nonro mar tho mare oganda mapacho kaendi biro bedo ka rito kuom thuolo malach mar mondo miging'e kaluwore ni nitiere nyithind Paul Gisheru ma bende nitiere e pinje maoko nyaka sani koro wachore ni Paul Gisheru en jala mar 13
adek mabende koro inego kata mana tho mare pok oyangore malong'o ni notho kaluwore gi ang'o. Mano kaluwore gi buche mabende ne omake e doho mano mar Hague, mar ICC mantiere Hague e pinyno ero mar Netherlands. It gazet mar ariyo gi mar adek en kaluwore gi wedege mabende koro paro odiochienge mogik mabende kana giloso kode ne giwacho ni Paul Gasheru ne en jala mabende ne onge wach gi ng'ato po nono ni samoro nodhi kata mana e buche maluore mantiere e piny mar Netherlands. En noduogo to bedo mana e ode bende nokothor dhi e apisege mantiere gwenge mag Upper Hills mano buore Nairobi. Koro kinyeo gazet mar The Daily Nation wach makamano gimiyo pek e it gazet mar ariyo gi mano mar adek isoma ne sigande matut. Gazet mar ang'wen bende en kaluwore gi jotend migepe manyien mabende jatend piny Kenya William Ruto ne opuodho mabende giseche gi pod girito mar mondo mi opuodhgi mar mondo mi gichag tich kod jong'ad bura kod jod bura ma pacho kaendi. It gazet mar auchiel gi mano mar abiro pod en weche gweko mabende oluoro jotend migepe manyien mabende nopuodho kod jatend piny Kenya ka bende moko nyaka gisani nitiere weche mag mibadhi mabende pod luoro gi nyaka gisani. Kata kamano riwruok mar Azimio bende aneno kogonegi matek Cleophas. It gazet mar abiriyo odiochieng' manyoro mano Opiyo Wandayi jod bura ma Ugunja bende wacho ni koro seche mabende koro gibiro bedo ka gidadhogi moko kuomgi ok bi yude mayot. Mano kaluwore gi weche mag mibadhi mabende sibido kaluworogi mabende biro chunogi mar mondo mi odadhogi mar mondo mi giduok penjo mabende nodonjnegi godo. Weche mag mibadhi ok en mana mibadhi mar omenda, nitiere mibadhi bende mag timbe mantiere kar kanyo. Wach ma Opiyo Wandayi lero kar ka mano gino bende ma osebedi ka imiyo pek kata gazeto mar The Standard ka koro sani gino mantiere en ni jogi duto chenro gi duto magitimo gin mage. E gazeto mar Standard ondiko kanyo ariyo, Mithika Linturi kachiel kod jal machielo ne ng'awa kacha wan kanyo kod Aisha Jumwa mabende ka irango e thuolo ni duto osebedo ka otime e yo machalo nade. Koro gigi duto ma Opiyo Wandayi wacho ka ni gidhi bedo ka ginono e yo makare nikech mano dhi kawo odiochienge maromo 28 e thuolo gi duto madhi bedo kacha ka timore to gidhi bedo kacha ka gichopo e nyim komiti mano wacho kanyo ni madhi bedo ka puodhogi ni rango gi ni tije ma oyiergi bende giromo. Mano ka irango kanyo ni jogi duto ma ogwel kar gi duto 20 akia ni 22 gi duto gidhi chopo. Musalia Mudavadi lemo ne cha onge katiba ma turka en bende odhiro thuolo mar chopo kacha mano dadhoge mabende anakia mana pod warito winjo nikech kata mana king'iyo kata mana paro mar oganda mopogore opogore pacho ka giwacho ni lemo mabende Musalia Mudavadi cha nochwal ne ok en kaluwore kod katiba kata mana pende chike ma pacho ka koro en wach mabende pod nitiere gi weche mathoth mabende pod wachore. Kata kamano wan pod warito neno kapo nono ni committees makamago nikech ing'ino duche makawuono ka jatend piny Kenya oseyawa yanga od bura maduonga mano mar 13 koro gibiro bedo ka gichako loso committees mano committees ema koro biro bedo kata mana ka puodhogi kokadho ir jod bura. Bende wach moro kanyo bende aneno tipo mano mana en senator e county ma Kakamega Cleophas Malala achiela kuom jal mawuok e kweth mar Kenya Kwanza mabende oganda mapacho kaendi na geno ni jatend piny Kenya mano William Ruto biro dewo wang'e samoro pod ne kata lemo mamoro. Kata kamano lemo mar jotend migepe to nwasewinjo nyinge 22 mabende nochiw pod wantiere gi jogoro kata mana mongirore e migawo mopogore opogore samoro nyinge gibiro bedo kata mana kamienjo kanyo. Koro nyakora mgejwang' mago duto te ibiro yude gazet mar Daily Nation. Parni it gazet mar 10 mano mar The Daily Nation bende kata bede ni Fuliza ne okelo fuongruok ne oganda mapacho kaendi bende oganda maromo 4 million mabende nokete CRB bende gisani koro biro yudo fuongruok ka bende ibiro bed ka igologi ka wuok e CRB manen singo mabende jatend piny William Ruto no singo e kinde mabende notimo campaigns koro gisani dwaro makamano ochopo kare. It gazet mar 14 bende nitiere jotelo mamoko mabende koro laro mar mondo mi obed achiel kuom gwek mabende biro bedo e Parliamentary Service Commission. Jubilee aneno kanyo ka koro ji adek gisechwalo nying jotelo adek mabende biro bedo ka bende kedo mar donjo PAC. Aneno kanyo nitiere John Waluke mano jaod bura ma Sirisia wantiere gi Adan Kenan ma Eldas kanyakla gi Yusuf Hassan mano Makamkunje.
En gimoro ma bende wanyalo wacho Sharon ni ma en lemo moro ma oganda ritoga ne bende ka bedwaro jal moro man gi lony ni ere kaka isebedo ka irange kendo en moro ma irango ahinya ni ere kaka itimo gigi duto ma osebedo kar kacha kata ka en ng'wech moro mapiyo en ni jogi duto ma osebedo kacha kasiko neno ni chenro gi duto dhi nade kirango jogo mosebedo komiti machalo kamano waseno kacha babu na mambo kinde mane nitiere od bura kanyo en were notieko mare kendo nowuok ka irango gi kacha jotelo mosebedo komako lemo ni ma lemo bende mane jogo madwaro milieko ni dhi yudo wacho kanyo ni babu Owino ne dware wacho sani koro jal manyinge ideo kacha en John Mbadi en adieri ng'ama dhi yude mano kirango kwethno mara Azimio kacha ni ng'ama dhi chopo kacha e thuolo mar nene takia gimomiyo ka en Azimio ema koro dware nikech ka en kweth mantiere oko mar piny owacho ere kaka gidhi bedo kacha ka girange nikech gin bende magiwacho ni gin le kweth mamalo e od bura no mano mar National Assembly. Mago duto to biro neno chakre odiochieng' ma kawuono ka koro od bura maduong' ma pacho kaendi biro yawo ayanga mar mondo mi gichak ayanga tich. Adwaro mar mondo mi watie gi machinglo mantiere it gazet mar 16. King'iyo kata mana king'iyo wengego Cleophas, wengego chal ka wenge ming'eyo. It gazet mar 16 magen kaluwore gi loyalties mago osiepe mag jatend piny William Ruto ma bende moko kuom gineno kanyo koting'o medula data wacho ni gin mago mag CS oketnegi kanyo simbo kae nitie jogi wang'egi sura mantie kage ineno thuolo mar namba 2 nen koro dwa donjo nyaka gi wiye eno yawo oidho wiye kacha en kendo koro orita neno ne odhi chalo nade mano ite mar 16 gazet mar Daily Nation kata loyalty reward scheme jogo mano bedo machiegni kode gin koro gido yuto mane wala ngoch ga wacha picha man ka gi chalo man malo kanyo Aisha Juma kore rwako ne mare William Ruto koro rwake toke kanyo Rigathi Gachagua mutingo komigole medolago Alice Wahome nitiere piny kanyo ng'ama chal gi Alice Wahome mana picha machalo Attorney General manyien mano JB Muturi bende koro ni kacha Mithika Linturi to koro nanga medula man kanya kore mugejwang jogi oting'e kendo wuok Musalia Mudavadi bende osekawe ndiye jal moro mochung' kacha eneno ka en oketne it madongo to rwako gimoro e wiye kanyo jomoko bende ne kocha makoro rito mondo gichopi ng'ato moro ne kanyo chalo Kipchumba Murkomen kama gintiere kar kacha en ng'wech moro mager wacho ni gima ne girito yudo jomoko yudo moko bende pok oyudo nikech gazeti mar Daily Nation bende ondiko kanyo ni nitiere osiepe William Ruto mane nitiere kata mane oko ma sirkal sani koro gidwa por gin manao kila ng'ato ok nyal yudo lemo Cleophas lemo kacha nen mana ji 22 jotend migepe ok nyal soge kila ng'ato koro Cleophas malala gine jok dong' e koyo gidong' e koyo kata kamano pod warito neno samoro bende ing'eni pod wantiere gi jombetre ma pende pok iwinjo ni jambetre mane ma oseyier jogoro mongirore gi mamoko sirkal bende yelach jogi nyadonjo kumoro amora ma gintiere nitie mayudo maini nitie mayudo matumbo gi gik kata kamano Spain noloyo Portugal gol 1-0 Cristiano Ronaldo gine oyudo leta ahinya e chunygi mag achiel kuom duoko moko mantiere kar kamal ke striker bende ne oyudo thuolo mar yombo e tukgi mokwongo mar piny mangima mane gitugo kendo en mor ne jogo johera mag wacho ni mag volleyball maturka mana kama nyakora mugejwang Cleophas agoni erokamano sawa mayo wang'wa nyakora mugejwang gazet mamori odiochieng' makawuono e ken Daily Nation gi The Standard idhi tinyia ko kamano gi kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga en Sharon Ng'ao mabiro en twak mokwongo e chenro mar opinyo odiochieng' makawuono County ma Nairobi MCAs County ma Nairobi bende biro yudo thuolo mar chamo muma tok mano gibiro bedo ka giyiero speaker margi Joyce Oduor donjonwa gi twak mokwongo kaluwore gi thuond wach makamano kik dhi mabor Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa.
No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yero wenda manyien mar erokamano dina star 8 6 0 star 4 1 6 hash to par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. The T-Bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-Bin, it greets you and tells you, welcome to the T-Bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mugajuang wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ongao. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi gibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Call Instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Kadora yona banyo nyadundo. Kata sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama ndio teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisubari mambaru nimekam na meja. Miel manyasani. Wasunge kando hapa ni kudensi.
kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro, Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso, Sabichu Tieno. Mana e Ramogi TV. Oyaore kendo nyaka Ramogi Juang kamoro mora maintiere kendo machiegni e twaka marwa mokwongo e chenro mar piny nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono tarik 29 dwe mar 9 higa mar 2022. MCAs 124 mabende oyier kaachiel kod mago mowal kata mogwel e kaunti ma Nairobi igino ni biro chamo muma odiochieng' ma kawuono katok chamo muma margi to gibiro kawo thuolo makende mar yiero jagono mabiro bedo speaker kaachiel kod jalup speaker mano e od buch kaunti mar adek mano ma kaunti ni ma Nairobi. Magi duto timore tok gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja yando wacho ni MCAs onego bed ni chamo muma odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani nyaka Ramogi Juang mana kaka senyisi ni MCAs e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono chamo muma. To kaluwore kod kwan MCAs mabende no yier e kaunti ma Nairobi. Wang'eyo ni wantiere kod duond buche mopogore opogore mag siasa e pacho kae. Kanyaka sani ka wang'iyo duond bura kaachiel kod kwan mag MCAs mabende gintiere godo e county assembly ma Nairobi. Wang'iyo kanyo duond bura no mar UDA nitiere kod kwan MCAs 35 mane od buch county ma Nairobi. Duond bura no mar ODM nitiere kod kwan jod bura 35. Duond bura mar Jubilee nitiere kod kwan jod bura 6. Duond bura mar Wiper nitiere kod kwan jod bura 4. Duond bura no mar CCM nitiere kod kwan jod bura 1 kata kwan MCA 1. Ka MCAs mabende no yier kaka jochung' kar kendgi kata independent MCAs e county ma Nairobi gin mana 3 kende. To kopogore kod mano ka wang'iyo kwan mag MCAs moyiera e county ma Nairobi kata od buch county ma Nairobi. MCAs moyiera e county ma Nairobi wantiere kanyo kod 85. MCAs mogwela e county ma Nairobi gin 39. Kamano koro kelo kwan MCAs duto mantiere e od buch county ma Nairobi nyaka 124. Parni MCAs mogwelgo ogwel kowuok e duond buche manitiere kod kwan jod bura mathoth. Kanyo ne waneno duond bura mar ODM kaachiel kod UDA emantiere kod kwan MCAs mathoth e od bura ma Nairobi. Kanyaka sani ang'isi nyaka Ramogi Juang ni MCAs ma Nairobi kango sechamo muma to gibiro yudo thuolo makende mar yiero speaker margi. Aka jogo mabende ne chwalo otese margi ne laro komno mar speaker nomi thuolo mar tarik 23 nyaka tarik 26 mano dwe mar 9 mano mahigani mar mondo mi gichwal otese margi ne jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar speaker e county assembly ma Nairobi. Nyaka sani jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar speaker e county ma Nairobi ne en kom mabende jomopogore opogore no wuok oko mar laro kom nogo. Ka bende wantiere kanyo kod Ken Ng'ondi mano mar Azimio, Benson Mutura mar Kenya Kwanza, Alex Ouda mano mar MCA machon ma Mugomoini kaachiel kod Anthony Kiragu mano bende ne en MCA ma Waidhaka. Jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar speaker e county assembly ma Nairobi. Ka wamedo mana ng'iyo jogo mabende nyaka sani wang'iyo jogo mabende oselaro komno mar speaker kata osebedo e komno mar speaker chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Wantiere kanyo kod speaker Ole Magelo mabende nobedo speaker mokwongo e county assembly ma Nairobi ka jalupne ne en Ken Ng'ondi mabende gisani olap dhoge ndong' kendo ne komno mar speaker mano tok bedo jalup speaker e county ma Nairobi chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Ka bende ka umedo mana ng'iyo jogo mabende osebedo speaker e county ma Nairobi higa mar 2017 nyaka higa mar 2020 ne wantiere kanyo kod Beatrice Elachi manen speaker e county ma Nairobi kaachiel kod jalupne mano Jona Kamangu
manotelo ne County Assembly ma Nairobi chakre higa mar 2017 nyaka higa mar 2022. Aka bende ka wang'iyo higa mar 2020 nyaka higa mar 2022, jago ma bende nobedo speaker e county ma Nairobi ne en Benson Mutura kaachiel kod jalupne mano Geoffrey Odhiambo Majiwa ma bende nobedo jalup speaker e county ma Nairobi chakre higa mar 2020 nyaka higa mar 2022. Aka higa ni mar 2022 tok jo Kenya dhi e debe mano tarik 9 dwe mar 8 higa ni, kendo jogo ma bende odak e county ma Nairobi, jogo ma bende odak e wards 85 mayudore e county ma Nairobi kae noyudo thuolo mar yiero MCAs manyien ka moko kuomgi dok e telo kaka MCAs e wards mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono MCAs go duto chamo muma. Tok chamo muma gibiro bedo kod thuolo makende mar yiero jago mabiro bedo speaker margi ponono kuom thuolo mar higni 5 mabiro kata oyo, kaluwore ni weche jatimore mathoth ahinya e od buch county kacha. Nyaka sani akwan jogo mabende no oro kwayo margi ka olap dhogi ndong' ne komno mar speaker e County Assembly ma Nairobi ne gin ji 24. To e kind ji 24 go ji 9 kende emane oduoko otese margi. Ji 9 go e kindgi jogo mabende kwan mar jogo mabende notam mar mondo mi kik lar komno mar speaker gin ji 7. Nyaka sani jogo mantiere ng'wech mar laro kom mar speaker e county ma Nairobi kae gin mana ji 2. Mano speaker mar od buch county ma Nairobi ka gin Ken Ngodi kaachiel kod Hassan Rabo Mohamed. Mago e ji 2 kende ma nyaka sani osepuodhi kaka jogo mabiro bedo ng'wech mar laro kom mar speaker e county ma Nairobi kae. Penjo nyalo bedo ni kom ma kamano en ang'o momiyo ilare ahinya to jogo mawuok e duond buche ma ponono nitiere kod kwan MCAs mathoth ahinya e od bura kacha. Nyako Ramogi Tv mane wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka okan kenda mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma antiere kae kod jod bura machon mano Mamugo Moini, mano Alex Ouda Otieno mabende wantiere god e studio kae okinyi makawuono ka bende odwa mana temo leronwa ni ang'o matimore e County Assembly ma Nairobi. Gino momiyo chakre higa mar 2013 nyaka sani waseneno jogo mabende osetelo ne speaker. Odiochieng' makawuono rakruok bende dhi bedo mapek kacha. En ang'o matimore? Machiegni ahinya Alex Ouda okinyi makawuono e studio marwa. Erokamano. Aduoko erokamano. Penjo machando ahinya ni tang'o matimore e kom speaker ma Nairobi. Kaka wang'eyo ni Alex yiena mar mondo mi ang'adi matin kapok iduoko penjo kaluwore ni mano e wach mwadwa twake. Yie mar mondo mi anyis joneno marwa wendo machielo mabende biro tudore kodwa e yor lony manyasani mano kokalo e yor Zoom. Amana achiel kachiel ka entiere gwenge go mag Machakos okinyi makawuono. Bende jago mabende biro tudore kodwa mar mondo mi en bende ochwal duonde e twak marwa en Ken Ngodi mabende en jalup speaker machon mano ma county ma Nairobi kasani entiere e ng'wech mar laro komno mar speaker e county ma Nairobi. Chiew nade Ken Ngodi ka entiere Machakos kono okinyi makawuono? Achiew maber. Nyinga maluongo tami maber. Iluongo ni Ken Ngondi. Ngodi. Agoyo mos kuom wacho nyingi marach. Achiew maber. Amoso nyikwa Ramogi no yawre uru. Amachiegni ahinya e twak marwa. Wacho kanyo maber ni iluongi ni Ken Ngondi. Ageno ni awache maber koro. Maber kabisa. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak okinyi makawuono. In kaachiel kod Alex Ouda mabende en MCA machon mano Mamugo Imi. Ka wachako kodi Alex Ouda, in kaka jago mabende osebedo e od buch county ma Nairobi, kendo in bende ni achiel kuom jogo manolap dhogi ndong' ne komno mar speaker. Kata kamano ni we ng'wech nang'o kosa ang'o manotimore? Mokwongo yiena mondo amosie jo-Ramogi Tv, namosogi okinyi makawuono, to an kakiwachi adier ne an e ng'wech mar speaker. To ka an e ng'wech mar speaker to Ken Ngondi. Iluongo ni Ken Ngondi. Ngondi. Ken Okeyo Ngondi.
Koro en ng'ama ne wadonjo kodo 07 wanie jo alengsi mogik, yani councillors mogik from 07 nyaka 2013. So he has been a friend. To kanya atero papers gata nwango ne dhiang' lach. To ka Ken okawe to an bende akawe. Koro nya neno no onge mondo aket competition e kinda kod Ken. To we have been friends. To dhiang' lach. En komako kanyo, an be kiny podi nyalo chodo na gimoro. To wadhi mana nyime. Mane momiyo nyoro I withdraw. Ero kabane ka wabiro korka kori Ken ka intiere Machakos kono nyaka sani waseneno ka pogruok e paro ponono nenore ahinya odiochieng' manyoro bende ne waneno ka MCAs ahinya to mago mag duond bura mar UDA ne gibago ng'anyo ka gikwedo okang' ma bende nokawo mar puodho ji ariyo kende madhi laro kom mar speaker e county no ma Nairobi mano odiochieng' ma kawuono ka bende in achiel kuom jogo ma bende oyudo hawi. Wanyalo wacho ni jahawi kaluwore ni ibed achiel kuom jogo madhi laro komno mar speaker e county ma Nairobi kae in ka achiel kod nyawadu Hassan Rabo Mohamed. Ang'o momiyo ywaruok bedo mapek kanye kind ji 9 ma bende noduoko tese margi? Ang'o motimore? Gimotimore ni kidwaro bedo speaker to nitiere pend chik ma chuno ni nyaka tilu kaluwore gi chike mag piny ka kata chike matayo yiero mar speaker. Juma mokalo ung'eyo ni od bura mar yiero speaker ma Nairobi nokete oboke ka gimiyo ji thuolo mondo okete dwaro margi. To thuolo mar dwaro no ne oketi gik moko ma ne dwarore ni nyaka tibed godo kaluwore gi kaka tich mane idhi tino obedo. Koro ne watero gigo kendo nomiwa kinde thuolo ma chuno ni nyaka igolie gigo jasi midwoki. To bende ne nitiere offices ma chuno ni nyaka idhiye mondo dhi opuodhi kapok ichung'. Tiende ni ing'iyo ni to bende in ja Kenya, to bende in jago kura Kenya ka, to bende in ng'ama chulo osuru e piny ka, to bende kichulo osuru to bende ndara mari ler yor chulo osuru ne jopiny. To kendo ging'iyo ni to somo mari chalo nade, kalatese ma intiere godo be gin kalatese makare mopuodhi e Kenya ka. Kaeto kendo ing'iyo ni to timbeni e dier oganda ma kisungu to koro luongo ni certificate of good conduct. Bende polise opuodhi ni ng'ama kare manyalo chung' n'oganda e ofis margi. Koro magi gin gik mane nitie. To nasanga sana ka koro aneno ka speaker masani obede kom ni wacho ni ne ok omiye thuolo malong'o mondo many kalatese. To en ong'eyo nikech en mowuone obedo ka en gi standing order, en obedo gi chike mag pinyni kaluwore gi katiba kata County Government Act. Ong'eyo dwaro ni kidwa in gi geno ni idwaro chung'. En gimichako chon. Gigo ichako chon nikech gin e chik. Koro kana aneno ka bende jood bura ma dhi loso chike emochako wacho ni gidhi ng'anyo ni gigo onge kuma ondiki gi e chike. En duoko pacho oganda piny kendo ng'iso maler ni ok gin tiari mondo gitine jopiny e yor adieri.
To kapodi antiere mana kumi Kenya ka intiere Machakos kono, mana kisewacho ni jogo mabende wuok kata MCAs mabende oyiera koda riwruoga siasa mano mar UDA odiochieng' manyoro ne gichwalo ng'ur margi ni tarige mabende nomigi mar mondo mi gichwalo boke margi ne en tarige maponono ok noromogi. Kaluwore kodi in kaka jago mabende nosewali kata nosepuodhi kaka jalno madhi laro kom mar speaker e County Assembly ma Nairobi kae. Bende paro ni thuolo makamano noromo mar mondo mi ng'ato oket otese mage kamoro achiel e yo makare. Kaluwore ni ne en e kind tarik 23 nyaka tarik 26 mane en chieng' tich abich nyaka chieng' wuok tich ka samogik ne en saa 3 mar okinyi ma chieng' wuok tich mano majumani. Bende paro ni thuolo makamano noromo ne jago maponono ne dwaro adiera mar laro kom speaker e County Assembly ma Nairobi kae. Ema nyisi ni ka idwa timo gimoro, ka in gi geno mar timo gimoro to nyaka ibed gi ikruok. Wach mar dwaro moro amora manie piny gine Kenya ka en gima nochaki immediately kane ji oaye yiero. To yiero nwa wuoke mana tarik 9 dwe mar 8. Koro onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ne en gi geno mar bedo speaker to chako wacho ni ne ok en gi ikruok ni thuolo manochiw ne tim. Ing'eyo ni kane wabunge odhi e yiero speaker to wabunge mokwongo ni ne otieko seche 24 kende to dhi e yiero. Omiyo mano ok en gima ni kare. To bende Nairobi kae ma koro ne wawach ni onomi thuolo maduong' kabisa nikech en e kaunti kende manodong' kapok notimo yiero ka baadhi mag counties tete to nosetimo yiero juma 2 mokalo kata juma 1 mokalo. Omiyo mano en excuse ma onge ng'ama oboke no manyiso ni intiere kod timbe mabeyo. Kata kopogore kod mano ka wang'iyo County Assembly ma Nairobi, yiero mar speaker e od buch county ma Nairobi osebedo machalo nade kaluwore nyaka sani kochakore higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2022 waseyudo ji 3 mabende osebedo speaker mar od buch county ma Nairobi. Ya, adwokero kamano. Kachako gi thuolo manomigi matin mar kelo tesegi. Post mar speaker ok nyoro nyo ng'ato chiachia kawuono nadwa dhi bedo speaker. Nyaka ibed kod ikruok maber. To kaka ikruok maber kaluwore kod katiba ma Kenya manene wakalo 2010 nitiere otese moko midwaro gin karibu 6 kaka otas mar KRA, good conduct, CRB, help, gigi duto. Ong'ere ni kidwaro gimoro e sirikal nyaka ibed kod otesegi ka gin ready. Gimoro kaka certificate of good conduct ok en gima dang' idhi jazo sani tichwe misano. En gimoro ma seche moko kidhi timi date ni wami date machieng' makama. Omiyo yiero ma Kenya ok ne en yiero manyobira apoya. En yiero mane ji ong'eyo ni yiero biro bede. To an adwaro kom speaker kata adwaro komani. Koro ka ng'eyo ni adwaro speaker, especially jago ma sani koro claim no en speaker mogik to gigi duto ng'e gite. Ma en monego bedi japuonj mar ng'ata ng'ata madwa bedo speaker, ni kidwa bedo speaker bed godo 1 2 3 4. Omiyo mano to an time to mana rule out. Ogikora mana rule out. Makoro kwa nyalo wacho kanyo ni thuolo mo migi tin. Mano gin mana ponono wanyalo wacho ni gin mana weche magi wacho mar mondo migi tem neno maber ni ne wad gombo to nomiwa mana thuolo matin. Exactly. Nango Keno yudo ka thuolo tin, nango Robo yudo ka thuolo tin. To en ng'ata achiel jochiko motami nok chungo gin kod reasons mamoko. Moko seche moko papers gi ok beyo nyoro clerk nyogolo reasons momiyo ok omiyo ng'ani gini. To en chik ni kidwaro to nyaka ibed kod gik moko midwaro. Mano ere one of the qualification mami i-qualify ni mondo idhi bed speaker. Nikech like a good conduct ok wanyal kawo ng'at moro ma janjore matimbe ne richo ni madhi bedo speaker. To KRA ok wanyal nikech all ginene jo sirkal duto
kata tije ma sirkal timo pesa kaluwore kod osuru michulo. To ka ok ichul go osuru, tini expect ni kosekawi pesa midhi chuli dhi wuok kure ka ok ichul go osuru. Donge? To koro nyaka ibed cleared kod jo KRA. Ba clear ni ichulo go osuru, timbe ni beyo, ionge gi loan kata mana mar girene, kata mana ok ni kao loan kamoro tae ichwe ma ok ichulo. Nyaka ibed ng'ama straightforward nikech idhi chung' ne jotelo. Koro mago duto nyaka ibed godo. An mano tapogora kodgi. Abedi ni ji duto owacho ni time mano migi onge ng'ama nigo, mano dayo bedo kes moro ma bende neno. To ka ji moko nwang'e to ji moko nwang'e, matiende ni ng'ato nene en reluctant. Ato koro apenji kacha nang'o momiyo ng'wejni mar laro kom speaker e county assembly ma Nairobi kata e od buch county ma Nairobi ka, ang'o momiyo bedo ga kom no ma ponono ji lare nya kata ng'iye ahinya to ne jago no ma en governor e county ma Nairobi ka? Gima timore Nairobi, ing'ene capital city mar Kenya. To yuto ma Kenya atamalo 60% wuok Nairobi. Omiyo Nairobi chiegni en kaka Kenya matin, nikech en town maduong'. To speaker kibiro king'iyo okange mag jotelo ma Nairobi, ibro kawo governor namba 1, deputy governor namba 2, then speaker. Koro speaker en ng'at mar adek e ranking. To kapon governor onge, to deputy ok nyal tiyo tij deputy, kata deputy tuo, to speaker ema kao komno to dhi act. E gima notimore e kinde moro manene Elachi nowuok to ne onge deputy governor. Koro speaker clerk speaker ma Nairobi ema nokao kane dhi act e kinde manene pok wayudo governor manyo wuok an kanano. Koro en Nairobi almost chalo kaka Kenya. Koro pek mar Nairobi no, pek ne kata in kidonjo kamoro diwajo mae speaker mar Nairobi City County, ing'eni ng'ama lich ndi. Koro lich ne no ema miyo ji gwere ne. Ema miyo koro nyako beda rakruok mapek kendo ng'ami iyiero ka nyaka bed ng'ama nitiere kod paro malew. We wadhi ane ira Kena ka intiere Machakos okinyi ma kawuono. Kenya nyaka sani waseneno ka riwruogno mar Kenya Kwanza ma bende oting'o duond buche mag siasa mopogore opogore nyaka sani e ng'wech mar laro kom speaker ka achiel koda kata MCAs chamo mo ma odiochieng' ma kawuono e od buch county ma Nairobi. Gibuogo mar bago ng'anyo kendo giwacho ni ok gibi chopo chenro makamano mar MCS chamo muma kawuono ka achiel kod yiero speaker margi. Mano un kaka jogo mantiere e riwruogno mar Azimio ukawe e yo machalo nade? Koso wanyalo wacho ni kuoto gwalok mon dhiang' modho piken? Wach ng'anyo no ne gitieko nyoro sama ne jatendgi ma namba 1 oluongogi e State House. And ne gi kata kauli ni koro wuoyi mantie no ma iluongo ni Robo no ema gidhi support. Nikech ing'eni Robo ni ema nyicha ne nigo tiko mar chung' mar jo UDA e constituency ma Nairobi kama Kamkunji constituency. Koro ne ginene kaka an alternative. Koro giwacho ni nikech ng'ani be ng'ato wanyicho chung' Kamkunji ma ene manyicho wamiye ticket marwa, en koro ero ose puodhe kare koro wadogi mondo wabed bang'e, wanywak bang'e. Koro mane gima ne gigine makata mana samo wuoyi kodi ni jo UDA wegi okuongo ne oganda wachopo kata mane e bunge kun. Gin gisebedo piny chakre sa 12 okinyi girito mondo gicham muma kaeto mondo yier speaker.
To nyaka sani bende ang'eyo ni thoth jo MCAs mabende noyiera kod riwruogno mar Azimio. Nyaka sani ne bende uponono nudhi e romo maru machielo Machakos kono koso ang'o momiyo nukawo okang' mar kata obedo ni kawuono ema uchamo muma kendo uyiero spika mar mondo mi ubed kar kendu Machakos kono kapok uchopo e od buch kaunti ma Nairobi okinyi ma kawuono? Mokwongo jogi oyiergi kowuok e ward mopogore opogore. To wan gi joma bende obedo nominated. Jogi pok onyicho romo mondo ji ong'ere, to ji bende oriw paro kanyachiel ni to ang'o mwadwaro to wadwa tiyo nade. To wan familia achiel. Wan joka ng'ato miluongo ni Azimio. Omiyo wan dhano 68. Kama dhano 68 nitiere pogruok mar paro nitiega. Koro ne wabedo kanyachiel, ok wanyal bedo e od ng'ato. Ne chuno mana ni nyaka wamany hotel moro kamoro mwanyalo bede, mwanyalo goye mbaka kaka jo Azimio, mondo wayiere ni to ere kaka wadhi mondo wadwago kura. Omiyo mano e gimomiyo ne wawuok mondo wadhi wabede e hotel. To ung'eyo ni kaka Nairobi ka otende nitiere adieri, lakini koko bende ng'eny. To bende ne en kama chiegni gi kama dwe nitie. Ing'e ni jogi ne temo tek kabisa ni mondo ging'iew oganda wa. Nikech ne ochopo kama koro kura achiel kende gichiwo ofa mar siling milion 2 mondo odhi ogone gi kura. Tiende ni ne gin gi haja maduong' kabisa mar kawo komni. Mane manomiyo koro wadhi wabedo kanyachiel. Mana kaka iwinjo Alex kaka Ken lero ka intiere Machakos kocha ni gino momiyo ne gibedo kacha kata gikawo okang' makende mar dhi Machakos en mar kelo odgi kanyakle. Kinde mabende ka wang'iyo Kenya Kwanza koni. Kenya Kwanza to buogo ni ok gibichopo chamo muma kata yiero spika kaluwore ni gin giwacho ni thuolo manomigi ne tin jago mabende ne gidwaro ni olar kom spika sani koro odin ne oko. Jo Kenya Kwanza ponono oloko pachgi okinyi ma kawuono kata obedo ni Ken wacho ni gine ma gisemondo kata e od buch kaunti ma Nairobi okinyi ma kawuono. Kapo ni giloko pachgi ni ok gichop kacha kaka MCAs mar mondo mi gicham muma kendo giyier spika. Bendo nyalo miyo chenro mar chamo muma mar MCAs ma Nairobi kawuono chung kose chenro pod ibiro mana dhi mbele kitelo ne kod Clark mano Edward Gichana. Chenro pod biro mana dhi mbele kaluwore kod chik nikech gavana nogolo chapa e Kenya Gazette ni MCAs chamo muma kawuono. Ng'amoko chamo muma kawuono en pod odong' adong'a kaka MCA elect, ok en full MCA. To jok mobiro biro chamo muma nikech tich mokwongo dhi bedo mar judiciary. Chamo muma en ga tij jo judiciary. Ka gisetieko chamo muma to aka koro gin full MCAs aka koro giduogo yiero speaker. Omiyo judiciary e pacha ang'eyo ni judiciary is now ready. Majok modhi ema biro chamo muma. To moko dhi chieng' moro kendo nigi chan bang'e mondo gicham muma nikech kok gichamo muma to you are not a full MCA. Mabiro chuno gini nyaka gichopa kata tek kata yot. Nyaka gichopa. To koro ginyalo chopo kacha ka gisechamo muma to koro yiero mar speaker ne mok gitim kose. Kata kok giyiero speaker nyaka yier nikech agenda nitiere ariyo. Agenda mokwongo en chamo muma, then agenda mar ariyo en yiero speaker kod deputy ne. To gitieke tika agenda ma kawuono. Mamoko kombe mamoko go biro luwe bang'e ka koro speaker nitiere ka chair assembly. Ma speaker kaka ng'eye speaker idhi yier ka ji dhi chamo muma mokwongo, mar ariyo idhi yier speaker. Nikech gimomiyo bende mana kaka Ken owacheno jogo buoga ji. Nikech ing'e ng'ato kohingi kod ji 15 bende in kod geno yani to ni inyalo yombe. Kalure ni yiero mar speaker bende time yor apanda kata secret ballot ok inyal ng'iyo. Mano gimomiyo yani kaka Ken owacho ni ji moko idwa no ng'iewi. Tinyalo miya pesa dachwe moka goni kura. To kaka tinde gonyo igoga kura no electronically. Kigoye ting'eyo ni Alex Ouda ogone Ken kata ogone ng'ani.
donge to nitiere kaka chama en koro kaka jogi gidhi yiero kaka Azimio. Joka bende gibiro kaka Kenya Kwanza. To kiriwo jo Kenya Kwanza kod ja Azimio, ibiro nwang'o ni Kenya Kwanza ni kod ji 53. To Azimio nigi Kenya Kwanza nigi jo 53. Azimio nigi jo 67. Then independent nitiere 3. To nitie independent achiel maparo ni koka Azimio. Koro miyo gibedo 68. Koro wakao ni ji ariyo modongi kaka Roysambu to kod Kwanjenga. Ji ariyogo kimede kata mana kuom 53 manen 55 golie 68. Donge the number duong. Ena buogo ji nikech ing'e ni ng'ato bende ng'ama nyap pile ng'e nyaka buoga je ni maka uru ng'ani abro nego to en luoro mari. To it is obvious nikech gin gibende nyaka ginyis ni gidwaro gino to gidware e yo moro yani ma ok ginyalo. Kanyalo duoki chien in 2013 ne wayombre kod kora achiel. To idwaga ni yiero mokwongo nyaka ng'ato straight win and 2/3. To ka onge 2/3 to then you go to simple majority. To ne wayombre kod kura achiel kende. Wagoye bapod mokwongo wayombre gachiel. To since nok ne wachopo 2/3 nodwokwa e second round ma en simple majority. Ne pod waritene mane momiyo nene no yier Alex Magelo kaka the first speaker ma Nairobi. To ne wayombe gachiel. Omiyo this one man got this time to Azimio then wange walk over. Ngeji gin 10 Atonya kasani waseneno counties mamoko ne oyiero nochamo muma chon kendo no yiero speaker margi chon. To nyaka sani waneno ka jumbe mathoth ahinya to ka yiero county ma Nairobi odiochieng' ma kawuono ema gichamo muma MCAs ka achiel kod yiero speaker. Iparo ni deko makama ang'o manokelo deko makamae manomiyo governor nodeko kapok oluongo MCAs ochope od buch county kacha ocham muma kendo yier speaker. Mane the bone of contention mineno ka jogi nong'e ni gitin gi namba. To ne pod gidwaro ni mondo gichore mbele gine ka digigwel ji moko koka Azimio kocha. Ne pod gidwaro yo moro ma diginwang' kodo namba. Ting'en ka time tin to ok inyal yudo namba. Koro since ne gin ema gin e telo, koro yot ne mar mondo okaw ndalo mathoth kapok oluongo meeting mokwongo ili omigi seche mag manyo ji kaka digiyudi ji mondo oduogo korgi. Tero nere ni gino ogore e Luanda nikech kaka jogi koro gin Machakos no gipimo wach kaka joka ng'ato. Mane reason why ne mondo migi time kaka diginwang'ie ji moko mabiro pong'o nigi korgi. Akieka wase tudore kendo koda Ken ka entiere e county ma Machakos kata kamano podi nyisani podi loso weche maga tudruok. Nyakora Ramogi Tv podi amedo paro ni odiochieng' ma kawuono tarik 29 dwe mar 9 higani mar 2022 MCAs 124 e county ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono gibiro chamo muma kaeto tok chamo muma margi gibiro kawo thuolo makende mar yiero speaker. E county ma Nairobi ka nyaka sani nitiere mana ji ariyo kende mabende osepuodhi kaka jogo madhi bedo e debe ka gilaro koma mar speaker e county ma Nairobi ka. Mano Ken Keyo Ngodi ka achiel kod Hassan Rabo Mohamed magin ji ariyo manitiere debe laro kom mar speaker e county ma Nairobi. Mano tok ka joma moko 9 mane ochwalo otese margi 7 kuom gino tam ni ok gichopo okenge duto makdwarore mar laro kom mar speaker e county ma Nairobi. Nyakora Ramogi Tv nyalo ronwa pachi kotudore kod yiero mar speaker e county ma Nairobi kae ka achiel kod MCAs chamo muma e county ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Iyudowa e nambawa mar ote machuok ma en 23600
Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduora _ ka bende pod antiere kod welo ariyo ma bende pod wabiro medo chwalo godo twaka tok yweyo matin ma bende wakao gi sani. Kik idhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Tablet ichamo soya mokinyisa ya tablet adhi kodi kamoro tichamo soya to kinyisa. Ya soya ng'ata winjo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringogo e dendi. To kendo we anyisi ni behind obong'e adier mar kiti improve. Ranyisi duto madwaro tenie laptop kae. Kaptemo mitimo ka. B, SSH chako. Bihan, bi mondo wadhi nitie gima dwa tang'oni. Mae mich ma an nadwa miyi. Mana wan ji ariyo. Wabo miel e iye kae. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Joan kendo erokamano kuom medo tudri kodwa gi sani mondo wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono podi wamedo twaka kotudore kod yawo od bura ma Nairobi. Nyaka sani odiochieng' ma kawuono MCAs mago moriwo MCAs moyiera kaachiel kod mago mogwel e od buch kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono biro chamo muma margi mar donjo e apisi. Tok chamo muma to gibiro kawo thuolo makende mar yiero spika margi. Nyaka sani ng'wecha mar laro kom mar spika e kaunti ma Nairobi en ng'wecha e kind ji ariyo. Mano Ken Ng'ondi kaachiel kod Hassan Rabo Mohamed mabende nopuodhi kod Karana e County Assembly ma Nairobi. Edward Gichana kaka ji ariyo kende mabende biro bedo e ng'wecha mar laro kom spika e kaunti
ma Nairobi. Nyakwara Mugia Juang mane wach mabende podi wamedo twake okinyi makawuono ka antiere kod wende studio marwa e boma ma Nairobi kae. Alex Ouda Otieno mabende en MCA machon mano mamugo moini mano bore Nairobi kae. Kabende wendo machielo mabende antiere kod geno ni podi biro medo tudre kodwa kawadhi mbele kod twak marwa en Ken Ngondi mabende nentiere ne biro no achiel kachiel kata ne tudore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mar Zoom ka entiere kaunti ma Machakos kama MCAs duto mag Azimio ne oriwore kacha mar somo paro mano motelo ne chamo muma odiochieng' makawuono ka achiel kod yiero speaker margi. Parni Ken Ngondi bende nitiere ng'wech mar laro komno mar speaker e kaunti ma Nairobi odiochieng' makawuono. Podi medo tudri kodwa yoronwa pachi kata ote mari e namba mar 33600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo wantiere live okinyi makawuono yudo wa kacha Ramogi TV. Akawadhi mbele kod twak marwa Alex Ouda. Mana kaka isewacho ni jo chenro no mara MCAs e boma ma Nairobi kae ponono mar MCAs chamo muma ka achiel kod yiero speaker margi e boma ma Nairobi kae ponono no kawo kinde malach kalure kod malingling moko ma ponono ne jomoko dwaro timo mano kapok gi yiero speaker margi e county assembly ma Nairobi kae. Ang'o momiyo ponono governor manitiere telo ponono nyalo gombo mar mondo mi jago ma oyombe ng'wech mar laro kom speaker obed jago ma ponono wuok e kweth mar siasa kata e duond bura mar siasa ma en bende wuoke? Erokamano Joyce. Ing'en speaker ema tayo od bura ma Nairobi. To Nairobi nigi a budget mar almost 40 billion. Mano budget mi puodho pile ka pile mitiyogo county. Mano hikomenda ka hikomenda. Machiegni gi billion 40. Ting'e ni governor ka en governor kore kaka president to nyalo bedo gi dwaro mare modwani mondo opuodhi assembly. To ka en gi joge ma speaker jakore to ntiere members bende mang'eny manyalo miyo gire no kal through. Koro dang' ohere ni speaker ka en jakore to nyalo bedo ne maber moloyo speaker ka ja komachielo. Nikech ka en kod agenda mare to speaker jakore agenda mare bro kalo through e yo moro mayot moloyo through maybe yani kaka yuarok. Dito ntiere development moko seche moko speaker nikech ing'eni speaker ema rule gini. To unyalo timo voting. To nitie seche moko ma en mibro wacho ni jok moyie to wacho ayes to jok motamre wacho nay. To seche moko ayes ng'eny to nays tin. To speaker nyalo wacho ni nays have it. To kose wache kamano full stop. Gino sekalo through. To seche moko gini ne en gima majority mag MCS okadwa. To sindo speaker jakocha to gini en mar governor dongo sekalo through. Mane reason momi neno ka governor, most governors dwaro ni speaker omondo bed jakorgi, especially Nairobi ka ing'ene lweny niga e kinde parties madongo ariyo. Koro kaka sani parties madongo ariyo en UDA gi ODM kod ODM. To nyaka sani wang'iyo kuon MCAs magintiere godo bende rom. UDA nigi 35, ODM bende nigi 35. Koro gimamiyo ODM nigi advantage coalition manigi loso kod other parties ma gifomo Azimio. Koro jogi dhi go kura kaka Azimio. To joka bende dhi go kura kaka Kenya Kwanza. Ok dhi go kura kaka UDA. Gidhi go kura kaka Kenya Kwanza to jogi dhi go kura kaka Azimio One Kenya Alliance. Mane momi neno gireni. For agenda mare mondo dhi through e yo moro mayot kodwaro gini to gino nyalo kalo mayot nyaki bed kod speaker majakori.
Yeah. Toka wang'iyo kata yiero mar speaker mosekalo ne wang'iyo kanyo higa mar 2013 ne wantiere kanyo kod Ole Magelo, higa mar 2017 nyaka 22 ne wantiere kanyo kod Beatrice Elachi kaachiel kod higa mar 2020 kod 22 Benson Mutura mosebedo speaker mano mar od buch county ma Nairobi. Ka wang'iyo jogi ji adek mokalo gisebedo ka gintiere kor governor mosekelo yot mar tayo boma ma Nairobi koso osebedo machalo nade? Mokwongo e kinde Elachi kod MCS ne ntiere ywarok. Emomiyo ni neno ka nene Elachi ne kod tich matek mar tayo od bura ma Nairobi. Bang'e no noduogo gwe tao. Ae koka ochako yier kendo speaker manyien. To speaker manyien noyiere nikech e kinde cha Jubilee ne ng'eny manoloyo ODM. That's why ne giyiero ja Jubilee mondo bed speaker. To speaker sana sana nikech kochopo ka welfare mag MCS kati neno ga kata mane od bura maduong'. Kochopo ka welfare mar wabunge tineno ka giriwore kanachiel. Nikech mano koro welfare margi. To kochopo ka gimoro yani ma kata mana en kata kipati yaka koro jogo pogore. Koro in this case inwango ka Elachi ok ne nie e books maber kod MCS. That's why yani ywarok nene ng'eny. To kinde mar Ole Magelo ni neno ka ne peaceful. Nikech Ole Magelo ne ng'ama free to noketo ji free. Dhode bende nene noyawo ne ji thuolo. Koro ne unyalo discuss gik moko kaka nyalore. To kendo problem makelo ga wach mar speaker nikech ng'en speaker ma approve ga kata mana wuodhe moko madhi oko gi. Koro seche moko inwang' ka speaker moro inwang'o ka en odwa bedo matek i approval mare ginene mar kata mana wuodh trips madhi oko. Kanyo bende kelo ga ywarruok. That's why yani omiyo neno ka seche moko MCS yware to kod speaker. Ok en ga ywarruok ne en gimoro maginen. En ga mana gik moko matindo go. Emomiyo koro MCS kaluwore kod kwan magintiere godo kacha gin bende nyaka koro giyiera speaker ma nyaka koro kony gi gin giwegi e dwaro margi. To wang'eyo makare ni tij MC onego bed ni en tijno mar ponono nono gigo ma county assembly timo ka gikonyo jopiny e ng'eyo gigo ma ponono ichwalo e od bura kacha. To bende speaker onego bed ni riwo wi jogo mantiere e od bura kacha e yo makare. Ka wang'iyo jogo ma bende nitiere ng'wech sani mar laro kom speaker e county ma Nairobi kae. Wantiere kanyo kod Ken Ngodi kaachiel kod Hassan Rabo Mohamed. Ka wang'iyo kind ji ariyo gi wanyalo wacho ni ratilo yiengore korka ng'a? Ratilo yiengore korka Ken. Nikech ang'o? Ken an kaka ng'eye kaka Alex. Ken watiyogo from 07 to nyaka 2013. En ng'at moro ma free. To Ken onge gimoro machalo kaka ukabila kata mono siep. Gima right, Ken will tell you no mani ler ma ok ler. To onge okoja mibadhi. To e Nairobi dwaro ng'ama ok jamibadhi. Kendo dwaro ng'at moro ma bende chunye ler mabiro riwo wiji. Ken en ng'ama riwo wiji kaka ng'eye. Omiyo odhi tiyo maber. Robo bende ang'eyo nikech ne waserve kode kaka kansela. Nene en easily tang'e. To ka wang'a rate tanyalo rate ni Ken is above him. Kaka ng'eye. Ken en ng'ama chunye ler. To ng'ama riwo oganda kanachiel. Mane momiyo in 2013 nomiye deputy speaker. Yeah. Koro en tich mosega tiyo as deputy, koro the next and full speaker. Yeah. Makoro sani koro wanyalo wacho ni koro kata wachno mar ka wang'iyo kata kwethno mar Kenya Kwanza kaachiel kod mano bigani ponono kata wacho ni ponono nyaka sani isewacho ni in kiketo gi ratil ponono Ken Ngondi ema nyalo kawo
nyalo tingo ema ponono wanyalo wacho ni hawi nyalo luar odhi tingo ok no nyalo sani pod ok wanyalo wacho kalure ni gicha idhi tim e yor secret ballot jomoko nyalo loko pachgi e okang' mogika to ponono chwalo ne Mohamed ombulu kendo oloyo ng'ondi. Kata kamano ka wang'iyo siasa mosebedo kagore e boma ma Nairobi kae, MCAs onego bed ni konyo nade konyo e bero county ma Nairobi ahinya to gisani ma bende wantiere kod telo manyien. Gima MCAs timo maduong' ahinya en loso chike mabro konyo jo Nairobi. Kaka ing'eyo Nairobi nitiere kuonde moko like kaka gie sani arita kwe ma Nairobi sani duogo piny. To ka MCAs gine ma gibro kalo chike mabro konyo mabro duoko arita kwe piny. MCAs wang' jopiny e Nairobi ka makonyo gi ng'iyo to governor pesa momiegi otiyo kod e yo moro maler koso otiyo kodgi e yor mibadhi. Kaka ineno kata sani winjo wach mar Isiolo ma telo manyo wuok Isiolo chande nitiere pesa moro maya jo anti-corruption luo 196 ma jogo luo. Koro in MCAs ka giketo pachgi ni gidwaro tiyo ne jo Nairobi to mibadhi ok bi bede e Nairobi. Kendo MCA en ng'ano mani e kinde japiny to kod county. Gima timore piny kucha otero county. Nitiere gimoro ma maybe kata area ne dwaro. Kaka seche moko security lights, seche moko ndara moro rach, seche moko yugi opong'o Nairobi. To en mowacho ni kapo ni nitiere tich okitiere maler, en mobro tero wachno e county ni area na obet kama yugi ok choki, pi tinde gonyo ok bi, mano nikech koro en e kind jopiny to kod county. Koro gik moko adek gi loso chik, bedo e kinde japiny to kod county, kod ng'iyo governor kako tiyo gi gomenda momigi. Koro nyaka gibed jogo ma wangegi ng'iyo governor e yo moro maber so that mondo jo Nairobi onwang' services magidwa, nikech wachulo osuru to ka wachulo osuru to kwanyal nwang'o to ba Nairobi ok nyal tiyo nwa maber, then onge haja mare chulo osuru. Koro MCAs nyaka bedi ni ng'iyo governor, giloso chike manyalo konyo jo Nairobi. To chike magiloso gi seche moko kata ng'ato kaka in nitiere gimoro miparo no onego bed achiel kuom chik ma Nairobi inyalo suggest ne kata MCA to tero mbele to ikale kam giwuoye ba gikale to bedo chik. Yeah. To bende thothne ji kang'iyo kata kanitiere kaka odiochieng' ma kawuono MCAs ma Nairobi chamo muma to giyiero speaker margi. Waselero yo makare gigo ma speaker timo e od bura kacha. Jalup speaker bende odiochieng' ma kawuono idhi yier. Jalup speaker to ere kaka tije hie en ang'o e od bura county assembly kacha kata od buch county kose yiere e od buch county mopogore ma pacho ka. Yeah, jalup speaker ena koro kata mana kaka in koro sani. Maybe unyalo bedo ji ariyo ji adek. Seche moko inyalo tuo kata idich moro eni mopogore idhi kata oko, then sami onge chande jalup speaker biro bet piny katayo bura. En makoro obro tayo bura nyaka chop kama speaker oduoge, or kata speaker odich e yo moro machielo. Kaka speaker ma Nairobi seche moko jatend piny nyalo dwaro no odhi kamoro to odhi kod governor to kod speaker, then tije mag bura ok bi chung'. Mane momiyo nyaka yier deputy ma konyo speaker, ko onge to ng'ani bedi. To kata ka gintie seche moko kentie to onyalo wacho ni deputy kawuono in ma dhi tabura, an kama. Koro deputy en ng'ano makonyo speaker
e tayo od bura. Yeah. Nyakora Ramogi Ajwang amedo paro ni okinyi makawuono tarik 29 dwe mar 9 higa mar 2022 MCAs mano yiera kaachiel kod mago mogwela e od buch county ma Nairobi odiochieng' makawuono biro chamo muma margi ayanga tok chamo muma to gibiro kawo thuolo makende mar yiero jago ma bende biro bedo speaker margi e county assembly ma Nairobi kae kuom thuolo mar higni 5 mabiro e kinde ma bende MCAs makamago bende biro telo ne jopiny e wards mopogore opogore kama no yiergie kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Anyisi ni nyalo tudri kodwa yoronwa ote mari penjo moramora minyalo bedo godo e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha bende wantiere live iyudo wakacha mar mondo mi ichwalnwa penjo kata ote moramora minyalo bedo godo. YouTube bende wantiere live okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kacha duto te iyudo wa Ramogi TV. Aka bende moko kuomu bende aneno ka osechako oronwa ote kokale Facebook kacha kama wantiere live. Precious Purity Kamau wacho neno wa yo makare. Richard Mary bende wacho neno wa yo makare ka wuod gi nyiri. Gambanzi bende wacho neno wa yo makare kendo omor kod chenro. Otis Nyakwar Nyawade bende wacho neno wa e yo makare. Kata kamano ginyiso wa ne gineno wa ka gintiere ka. Nyakora Ramogi Ajwang bende nyalo mana medo paro ni e kinde MCAs ma bende dhi chamo muma odiochieng' makawuono e county ma Nairobi. MCAs makamano oting'o MCAs 85 ma bende no yier e wards mopogore opogore kaachiel kod MCAs mogwel 39 ma bende biro chamo muma odiochieng' makawuono to kanosegwelgi kod duond buche mag siasa. Mago duond buche ma bende ne ntiere kod kwana mar jogo mathoth kata ne ntiere kod kwana jod bura kata MCAs mathoth mago mano yiera. Aka bende nyaka sani duond bura no mar UDA nitiere kod kwan MCAs moyiera 35. ODM nitiere kod kwan MCAs moyiera 35, Jubilee 6, Wiper 1, CCM 1 kaachiel kod jogo ma bende no yiera kaka MCAs mochung' kar kendgi e county ma Nairobi kae to gin 3. Mane twak ma bende podi wamedo dhi godo kinyi makawuono. Aka bende anyisi ni wantiere kod wendowa machielo mano Ken Ngondi ma bende ne tudore kodwa e yor lony manyasani maponono nyalo bedo kod ng'ikruok makoni kod kocha gik molos kod lwet dhano jabedo kod ng'ikruok kata kamano gisani otudore kodwa kenda achiel kachiel ka entiere e county ma Machakos. Ken ageno ni winja makare ka entiere Machakos kocha kendo podi wantiere twak kae kod Alex Ouda ma bende ne MCA machon ma Mugo Moini. Kata kamano kabiro korka kori Ken kata bedo ni nyaka sani ang'eyo ni bende usechako ikoru mar chopo e county assembly ma Nairobi kae mar mondo mi ucham muma kendo ulut debe ne jago maponono hape biro lwar mar yiero speaker. Adago mana mar penji ni ang'o momiyo yiero mar speaker e county assembly ma Nairobi ka odeko to ang'o momiyo governor ma Nairobi bende no kawo thuolo malach kapoko olanda yanga chieng' onogo ma bende MCAs biro chamo muma. Kaito bende nyalo mana leronwa ni korka kori iparo ni kaluore kod kwan ma bende jo Azimio nitiere godo kod Kenya Kwanza ponono kweth mane manyalo ting'o odiochieng' mano e komno mar speaker kawuono Ken. Kaduoko penjo ni mogik no sani kiwuoyo to koro ng'e ni wuo gi speaker ma Nairobi kechinyisa ni wan gi kwan ma ng'eny mohingo kweth mamoko ka to waonge gi sababu manyalo miyo wakoso makwa ting'o bandera mar Azimio malo. Mano namba achiel. Wach machielo en ni wan gi ikruok makende ni gima nyicho notimore e bunge mamalo to gi bunge mapiny ok wadwa no chako timre kendo kuom ogandawa. Nuneno kaka jobunge wanogo kura marach ka giketo wach mar ukabila mbele to kendo giketo wach mar pesa mbele. En thuolo makende bago erokamano ne oganda mano yier Nairobi ka ng'ato nyalo mi milion 2 tiweyo nikech I believe e chama to kendo I believe kuom ideologies mag chama. Mano en wach monego waduok ne oganda wa ma jo Nairobi
county assembly erokamano. Aken benang'eyo ni nyaka sani koro ang'e ni onego bed ni uchako wuotha mar biro Nairobi koni mar mondo mi uchama muma odiochieng' ma kawuono. Bende aneno ka samarwa osedhi ahinya kaluwore kod ng'ikruok mane wantiere godo e yor tudruok. Wachni mogik ka watieko kodi okinyi ma kawuono kotudore kod yawo od bura mar kaunti ma Nairobi kaachiel kod yiero mar spika odiochieng' ma kawuono. Ken? Wachna mogik en ni oganda wabiro neno pogruok mar tende onagi to gitende jolibambagi nikech wan wang'e gima wadwaro ne oganda mar Jo-Kenya to kendo en gima wakawo kuom jatendwa Raila Amolo Odinga nikech mane skul mwasome. Koro gima wakwongo wang'iyo ni to en owuon gi dwache gi pache gi gik ma Nyasaye nosekete lwete. En gi paro mane mar gero Kenya. Mano kende gima wantiere godo. Agenda machielo ma wan godo onge. Wadhi ni wadhi tiyo ne jopiny, wadhi kelo kwe e od bura. Kendo an kaka ng'ama ja Kristo ang'eyo ni ok adhi tiyo gi katiba kende mar Kenya. To adhi tiyo nyaka gi katiba mar Nyasaye manie Biblia. Tiende ni seche samoro amora madhi chiwo ng'ado bura to adhi kwayo mondo Nyasaye emokwongo telie mondo kabed jamahati bende kikabed ng'ano mang'ado bura ka luwore gi ndalo janabi Mika ni jong'ad bura tinde ng'ado mana bura ka luwore gi asoya mamik. Omiyo mano kende paro ma antiere go. Erokamano ahinya Ken Ng'ondi ka intiere Machakos kono. Wanyalo mana kwayo nu hawi maber odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende uchamo muma kaka MCAs e kaunti ma Nairobi kaachiel kod in bende akwayo ni hawi maber e kinde ma bende intiere debe kaka achiel kuom jogo malaro kom mar spika odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber kendo erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e twak maket kod mae. Kabiro korka kori Alex Ouda aneno ka samarwa ma bende omiwa dhi karo dago mar mondo mi chiw pachi mogik kotudore kod thuon wach ma bende ne watwake odiochieng' ma kawuono kotudore kod yawo od bura ma Nairobi. Erokamano Joyce, an danga aher mana mar lamo ne Jazimio mondo gikel kom mar spika to Azimio nikech Nairobi kaka chako Nairobi en kaka almost kaka Kenya to ka wanyalo bedo kod spika mar Azimio matiende ni within Nairobi wan rank marwa wan number 3 in Nairobi nikech speaker, governor, deputy then speaker. To the way kaka ang'eyo jowa ma ja Azimio to kod Ken kaka ng'ano ma bende wasetiyo kodo, I'm definitely sure ni Ken dhi tiyo to kendo en ng'at moro mohero riwo wiji, oonge ukabila, oonge akwede moro makata nitiere. Omiyo an kawuok ka tawuok ka wacho ni aze bandika Ken nu Mr. Speaker sa odiochieng' ma kawuono. Koro ini bende Joy ng'eni kichopo Nairobi County penj Mr. Speaker Ken to Ken biro rwaki to gimanyisi neno giwanyi. Erokamano ahinya Alex Ouda Otieno kuom kawo thuolo mari mar mondo mi wabeda kod twak maket kod mae matudore koda yawo od bura ma Nairobi. Kata kamano pod warito neno kaka weche biro timore e od buch kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende MCAs biro chamo mag ahinya kotudore kod pogruok e paro masani oseneno e kinde MCAs ahinya to mago mag Kenya Kwanza maponono nyalo ng'anyo. Kata kamano anyakora Ramogi Tv gikanye mwachopo godo e giko mara twak marwa mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi ma kawuono kama bende ne watwaka kotudore kod yawo od bura mano mar 4 mar kaunti ma Nairobi, ok mar 4 mar 3 mano mar kaunti ma Nairobi. Kata kamano kinde ma bende chenro ma kamano biro chakore ayanga jofwambo magwa osegoyo tacha kuro. Wabiro kelo ni weche ma kamago achiel ka achiel e kinde ma jod bura kata MCAs e kaunti ma Nairobi biro chamo muma kaeto e chenro kinde ka kinde ber ka waduoko ne erokamano kod pak ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo
kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoromuga John kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar poko pogore. Chenro mabiro ni chien tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Ang'enyalo penjo ni en ang'o ma bende pogore timo odiochieng' ma kawuono e nam. Ma kuma wantiere en dho wath mong'ere kaka Achuodho mantiere Seka e kaunti ma Homa Bay. Ka bende odiochieng' ma kawuono mana kaka inene toka magi gin yiedhi. Wabiro bedo kwa loso gi jal mong'ere kaka Moi Agutu ma bende biro bedo ka leronwa kaka iloso yiedhi magiringa e nam e yo makare. Machiegni chenro ma kama bed kodwa nyaka giko mare. Nyinga Sharon Ong'aw. Moi Agutu arwaki ni machiegni chenro mar poko pogore. Erokamano. Okwongo mondi Moi Agutu en ng'ama nakinyalo lero ne joneno. Moi Agutu en jalupo e beach machuodho kendo en jawar rech e beach machuodho. Koro asebiro kalupo ka koro kuom higni nyaka nyuola an kadhi skul ngimana te ni nam. Asebedo kalupo oko kaka Miginga aselupo, Mageta aselupo kendo kaduogo thurwa kaendi aselupo e beaches machalo kaka Mainuga kaya kocha kaduogo korwa koni. Nyaka koro sani an ng'ama ni dala. Sani wantiere e dho wath. Wantiere Achuodho beach. To koro kata mna Moi Agutu ni jakanye. Aja Seka ka. Awuod jaduong' Agutu Simba ma bende jaseka ka. To odiochieng' ma kawuono dwaro bedo mar mondo mi wang'e pok ahinya mar loso yiedhi. Akeni yiedhi ni chako loso karang'o? Yia ma chako loso kan giga 25. Ng'ato nopuonji nomako badi? Fundi moro nomako bada mana ng'e kaka iriwo bao gi kaka itiyo. Koro an chakre sani yie be aloso e iye ka. To yie kiloso en ang'o madwarore mar mondo mi olosi yie kaka mar rang'iny mwabede? Rang'iny mwabede ni wadwaro bao, wadwaro plain seat ma en mabati, wadwaro musmal mar dito kod musmal mamoko machalo inja 4, inja 5 gi inja 3. To bao ma yiedhi tiyo godo en mane? Watiyo gi bao kaka Muguli kata Mikiwi ma waomo gi e beach moro ni Nyandiwa kwakelo gi koni. To akeni nengo gi chalo nade to? Nengo bao masani waomo gi 8,000 to watiyo gi bao 16. Mane loso yie? Mane loso yie. To ang'o madwarore loso yie kopogore kata mana gi mbao? Gi bao wadwaro potini. Potini bondex mwadine go mondo kik ochwer to wago mabati e wiye. To koro mar mondo mi losi yie mondo ochung' kata mana olew e wi pi. Ang'o madwarore nikech chutho ang'ene nitie mbao moko ma sink kata mana manimo. Bepe ma sink gin kaka ober. To bende osink mana sama yie onimo eka en odhi piny. To ma watiyogo gi
tok sink kata yonimo to dong e wi pi gi malo. Koro wanya yudo kuonde mwamako ka wan e ajali mar nam e samo dong no. Makoro nitiere bepe ma nimo to nitiere mok nim kaka ma mutiyo godo. Kaka mwatiyo go ni en mikiwi gi mivuli en ok onimo. Bepe ma nimo gin kaka bulugam kitiyo kode. Nitie division ma kosemodhe pi to koyudo ajali e nam to en osink kodhi piny owe jolupo malo. Mondo mi ng'ato los kata mana yie, ikawo ga thuolo maromo nade mondo ilos kata mana yie achiel? Okawo 1 week. 1 week? Mano kitiyo pile pile? Mano koro itiyo tiya pile pile. To mondo ilos yie iloso kendi koso loso kata mana yie? Waloso gi jalwedo achiel. Bende ang'ega ni yiedhi bende koselos nitie kata mana kaka iwicho ga rangi kuondegi? Wicho rangi koro wandiko wachake wiro rangi kwatieke to kwasetieke wawire rangi wuon gi kelo nyinge indikone kase ng'ado ne namba ka fisheries. Manyiso ni yiedhi te mantiere nam nyaka puodhi ka fisheries? Nyaka puodhe ka fisheries. Ang'o ma gipuodho? Ging'iyo? Ging'iyo chalne gi tegno mare gi bor mare. Bor mare nego bed mita adi kama? Bor mare obedo fut 24 kata 22. Mako kiloso mabor makamano to kiyinigo mar donjo go? Ok giyie nikech yie machal kamano ka yamo yude die nam kocha to ubedo maluor nikech un gi yie matin to yamo ni malo. Koro ngima uni atari. Koro yie ka bor ok en safe kata? Yie ka bor eka en safe nikech apako goyo to kalo weye. Apako goyo to weye. To yie machiek matin apaka thung'e piyo piyo ok okaw wimbi piyo. Piyo piyo nimo. Kata jonam mane yie bedo gi luoro. Makoro wacho ni jo fisheries ema nyaka puodhi to gimiyo yiedhi go namba? Nitie namba yie ma wadhi wang'ado kucho ma wan kaka jolupo to waluongo ni ng'ado ng'ut yie. Koro ka gisemiyi tibiro ndike yie kanyo. Koro yieno ging'eyo namba ne kocha. Mara kodhi kamoro modhi lawe lupo to timo gimoro. To jonam makanyo go mako nying yieno kod namba yieno. Koro ka gibiro ka gifuato gigegi to giyudo ni en yieni emotimonwa gik machalo kama. Namba yie king'ado gi pesa adi? Ka ne wang'ade gi siling 200. To bende nitiere renewal moro? Wa renew go every year. Pod siling 200? Pod siling 200. Manyiso ni iseng'ade itimo renewal every year. Moi kodhi nyime gi chenro mar poko pogore. Yiedhi nitiere rang'iny mopogore opogore. Akini nyalo nyiso nyaka Ramogi Ajwang' rang'iny mag yiedhi muntiere godo? Yiedhi ma wantiere godo ka wan kod yiedhi tanga ma giringo gi yamo. Ka yamo tin kendo igo ngai mondo ji ochop kama ne ji dhi lupe kata ji oa kuma ne ji dhi lupe ji oduog kuma ne ji oae. Kaka watiyo kodgi. Koro ngai no temo konyowa ka yamo onge. To ngai ni un ma pod uloso? Ngai ni wan ma pod walose. Waloso moro niluongo ni jek kata moro ni duka ma kunde miuse gogni. Iluongo ni ogwela en matin mikwang'o ni. Koro en wakwang'e kamano. To bende nitiere mag engine kaka magi maneno? Kaka engine kaka wan gi engine sani ni kae ka wan gi engine wan kod engine e nam. Ngai bende nyaka wabed godo e nam nikech engine en gino makwamo. E seche mokwamo kionge gi ngai bochuni ni luto nanga nikech ok inyal dhi kasto igo simu. Kisego simu tibiro tiomi. Koro ka osebio omi kionge ngai tibiro keli oko. Mage challenge mantiere. Manyiso ni mar ngai gi mar engine mane ma ni kare? Mar engine ni kare ka lweti oromo bedo gi engine. Nikech janam lwete ok oromo. Gin tajiri e kiwango ka kiwango. Ka lweti pod ni ngai gi tanga to ilupa gi tanga. Kendo inego rech kendo irito mana jogi gi dalani. Ka lweti osekalo kanyo tibedo gi engine mondo mi ibed gi yote lupo. Mondo mi ichop kama idhi piyo ilupi kendo iduogi. To kendo mondo ihaw rech mani mabor gi engine no endo kech rech owuok mabor ok inyal chope gi ngai ma in godo. Koro nyaka ibed kod engine seche moko. To engine go gin pesa di? Engine kaka pasani waome gi 160 sani. 160,000.
Kisumu sani. To kata mana yiedhi mamoko nitie ga moko ma kaka mwabede ni ma en mar lupo do. Ma en mar lupo. Nitie ga moko mating'o ga kata mana jolimbe madwaro neno ina makeni pogruok ni kanyo. Ma gichala nikech yie to kosemiye engine koluwore gi tich midwa noti. Ka en tich lupo to nyalo lupo. To ka tich abiria mokete neno nyalo timo tich mar abiria to nyalo mana timo transport kor abiria kono nikech en gi engine. Akeni gina chiedhi nade kaka un joma loso yiedhi untiere godo? Kaka wan jok maloso yiedhi wan gi ni kaponi in fundi to chik ok oyieni mako tije mang'eny. Nyaka ibed mana gi tich achiel mitieki eka iloso yie mar ng'ato. Wegi biro goni koko fundi pok itieko tich. Koro nyaka itiek tich nikech kata kimako tije mamoko oko to chikwa kaka funde matiyo tije mag nam ok ibi wadu ok bi om fundi moro ni bi om tiekna gini fundi cha noringo wena yie ka. Ok wan kod chikno. Wan kod chik ni fundi mano chako yieno ema tieko yieno nikech samoro yieno nyalo bam kadhi e nam. Kaka ni ilose kimanyo kore fundi cha biro kalo mapiyo mondo mi olose. To ka koro odhi nam iyo bam oleng'ore kabisa odwano tuom pi kod ji. Manyiso ni ngima jok man kod yieno ok ni safe. Mage e challenge ma nyaka wabed go. Chak loso kata mana yiedhi. Akeni yiedhi e dho wath mar chuodho ka. Achuodho. Akeni yiedhi loso gi pesa di? Sani yie kama o cost 140,000. Mo cost nikech bao wao mo maboyo. Gigi te ok nika. Mano plus labor. Plus labor sani wakao 10,000. Koro ore gi labor no ema kele 140. Koro 140 gi gin yiende koso? 140 ni odonje bao. Odonje musmal. Obro donje rangi. Obro donje plain sheet. Obro donje potini. Man bondex. Akini chakre ni chak loso yiedhe keni in bende kaka moini wacho ni nomak lweti kandi puonji loso yiedhi makamagi. Akini nyaka sani isemako lwet jomoko mipuonjo gi kata chiwo negi tiegruok? Asemako lwet ng'ato achiel ma wan godo mwasetiyogo sani. Makichiwo ne tiegruok? Kachiwo ne tiegruok to neno meters mwang'ade bao gi fut mwang'ade bao. Gi kama bao no onego bed ni dhi donje. Gi nying kuonde modonje nikech kaka koro maendi iluonge ni manga. Kata mwabete ni bende iluongo ni manga. Koro ng'e ni manga onego bed adi e yieno moromo. Kato bao ng'e ni yieno en fut adi onego kaw bao maromo nade. Koro bao no ema kisegoyo to ema kelo labor mar 140 ni. Yie kiloso nyalo kawo thuolo maromo nade? Mondo okethre. Odak to wan gi duration mar 5 years. Koro 5 years no ka ritne ber to nyalo kalo kanyo. Ka ritne rach to chako bedo repair. Koro ibiro gol bepe maricho, ibiro rwak mabeyo mondo mi odog nam. Akeni yiedhi nego bed ni irite yo machalo nade in kaka jalosi? Yie kaka irite en ni kama itweye nyaka obed kanyo no ma yamo ok donj kuome. Ka yamo donjo kuome, manyiso ni ka yamo loko nam to apaka obedo kama okue ok donj kuome. To ka yamo obedo kama yamo goye to roke koro chako chwer. Koro kendo yien ni onyien to chwer. Manyiso ni arita mare kosea tich, kisea kode tich ok irite ka giri miya kode tich. To donk kata mna mwabede ni bando ka paka gore to osuore kodwa kae. Gie sani wayuage oko. Kwaseywaye oko nikech wadok e mier. Koro kata yamo ywak to wani oko e seche mag otieno. Ka ok odog lupo otieno. Koro wang'e ni yie ni oko. To ka waweya mojwang'ore kama to sama yamo ywak nyalo kata bare, nyalo roke mapong' pi e iye
kiny koro ok en gima ngimane ber. Lakini seche mudhiga lupo bende pi donjoga kata mane e iye. Pi kodonjo e iye to pi kata kodonjo e iye kech walupo pi nyaka donjo e iye. Wan gi gimoro ka ni tuombe. Tuombe ni em watuomogo pi e iye. Wasetieko tuombo to waendelea gi lupo. Akane Toma moi akene en wach mane madinyisa kwa Ramogi Ajwang kaluwore gi ohala mar loso yiedhi. Maponeno kwa mulo. Ohala mar loso yiedhi ober ne ng'at manie Lake Region. Kech wan jok manie Lake Region nam ne mwang'e.